Medokete manaka Ramogi TV wadhi mbele gi mago mag tuke. Club mar Ulinzi Starlets no kwanyo points duto adeke kindgi club mar Zetech Sparks e tuke magadhula lig maduong' mar Wakeni pacho ka bang' loyo Sparks goal 1-0. Yalap ma Ask Showground club mana Nakuru City Queens no wuok amodhi gonde 2-2 gi Bungoma Queens. No ela mutata no miyo club mar Bungoma Queens goal mokwongo dakika mokwongo kapok Nakuru City Queens yudo goal kokalo kuom jatugo Salono Jael e dakika mar 23. Bang' jotugo wuok e yweyo, Bungoma Queens no yudo goal mar 2 dakika mar 50 ka bedo margi mbele no rumo mana tok dakika 2 bang' Wafula Masalin loyo ne City Queens goal mogik. E tuke mamoko mano tugi kawuono goal mar Fasila Diambo no miyo club mar Ulinzi Starlets loche kindgi gi Zetech Sparks ka Bunyore Starlets no wuok amodhi gi Wadaida. The ladies can do better. By far they can do better if they can be supported by the government. Like if the men are given 2 million per week, per season, then ladies, let them at least be given even half or a quarter of that amount. And we are going to have better results. Sasa tuko relegation zone kwa sababu mwenye ako nyuma yetu